Mokwongo agone Nyasaye erokamano maduong' kuom miya thuolo mar wuoyo kodi. Nyinga en Kevin Koganda, an jayal wach Nyasaye kendo an jawer. Ka igombo romo kod wendena, dhi e YouTube kata imany Kevin Koganda, ibiro yudo wendena. Machiegni, we mondo wapuonjre wach Nyasaye, nikech wachni en mana puonjruok. Awinjo mari, tiwinjo mara, to ka wariwo to wasudo mbele. Nikech Yesu nowacho niya, sikuru ka ulalru seche duto te. Kata obedo ni ji mang'eny tok ni ready mondo mi ji olalre. Ji mang'eny neno ni din gi moromo. Ji mang'eny neno ni gin ema gidhi. Lakini Yesu to ok owacho din moro madhi. En owacho mana ni ng'at maluwo dwaro ma Wuora me polo malo dwaro ema nodonji. Omiyo we wapuonjre uru ka thuolo pod nitie. Kawuono adwa we wach moro mawacho ni Nyasaye ni kodi to mana ka in kode. Kidware to en iyude. Kiweye to en be noweyi. We wasom e buk mar weche mag ndalo mar 2:15 matindo achiel. Ndiko wacho niya, Roho mar Ruoth Nyasaye nodhi kuom Azaria wuod Oded, modhi romo kod Asha, mowachone niya, chikuru itu mondo uwinja, in Asha gi jo-Juda duto kod jo-Benjamin. Jehova Nyasaye ni kodu ka un bende un kode. Ka udware to ununwang'e, to ka ujwang'e to en bende nojwang'u. 8 wacho niya, kane Asha owinjo wechegi, to notimo chir mogolo nyiseche manono e piny Juda kod piny Benjamin duto, kod mier duto manokaw e gode matindo mag Efraim. Noloso kendo mar misango mar Jehova Nyasaye mane okethore, mane nitie e nyim agola mar hekalu mar Jehova Nyasaye. Bang'e nochoko jo-Juda duto kod jo-Benjamin kaachiel gi jo-Efraim, jo-Manase kod jo-Simeon manodak e kindgi, nimar ji mang'eny noweyo jo-Israel mobiro ire kane gineno ni Jehova Nyasaye ma Nyasache ne ni kode. Haleluya. Muma wacho ni Nyasaye ni kodi to mana ka in kode. Kiweye to en biro weyi. Kidwaro Nyasaye to ibiro yudo Nyasaye. Jomoko nitiere ma ok odich kod Nyasaye king'iyo mos. En ng'at ma ok dwar Nyasaye. En e kanisa to kata kamano ok odwar Nyasaye. Nikech en e kanisa to timbene opogore, wechene opogore. En mana ng'at ma thuwo ji ka, en mana ng'at matimo timbe magalagala.